Color TV. Color TV, Machiegni Pacho. Ma e odwa. Misawa kendo Machiegni jahera mar Color TV ageno do chiengi matarik 22 bende chienge Jumapil ageno dhi kod yonendo mano makare kabende giethol nindi arwakini Machiegni chenindi mano mar Machiegni Pacho kama okelni weche gi komago manyena matucho koni koda kocha jofwamb magwa bende medo go tache counties ma opogore eneni weche gi duto choponi yeno makare kendo thulendo mano ma owinjore mago ma iko ni gi thulendi otingo mago iko mago mag siasa ma gi thulendi to medo mana chokore mokalo e pacho kaendi motelo ne yiero mar higni 2027 kod chieng' ma kawuono moluoro Fred Okengo Matiang'i ma bende ne en jatend migawo mano mar arita kwe ma iye pacho kaendi koro ne tuwuok oko kendo singo mar biro rito ombulu yonendo mano makare mana kaka ne orito penje kendo beko mane en jatend migawo mar somo mamoko gena kwayo mabende kwayo keto koda kwetho nogo mano moketo serikal tesre kaodichieng' ma kawuono kwetho nogo mano mar Gachagua owuok oko kendo kwayo kwetho mar Babu kaachiel kod manero mano mar Sifuna mondo mi oyie oriwre kodgi eneno ni gitero pacho jatend piny William Samoei Ruto. Bed kodwa nyagiko mar cheno nindi nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa en Bella Achieng' parnido achiel kachiel kokalo e mag tudruok magwa mag mbui manendo mar wang' buka Color TV live ka YouTube bende ido e Color TV ka bende wakelo ni gi achiel kachiel kariwo nyaka e TikTok. Machiegni jatend migawo kata mane en jatend migawo endo mar arita kwe ma iye pacho kaendi Laktar Fred Okengo Matiang'i wuok oko kendo seyo mokalo kaka jatend piny William Samoei Ruto osebedo katayo tijene e pacho kaendi kane oloso e gwenge mago mag Utawala wuode Nairobi. Matiang'i osingo mar biro timo duto eneno ni orito ombulu yonendo mano makare e kendo yiero maduong' mibiro bagi pacho kaendi higa mar 2027 ka owacho ni mana kaka ne orito penj madito e pacho kaendi ma ok okwala e kaka obiro rito kura e kinde geko mag yiero. Bende kinde gogo ne oseo mokalo jatend piny William Samoei Ruto ka owacho ni winjore mondo mi odhi pacho kaluwore ni chal ka gima tich osetame. Been peaceful. Citizens of the country who are armed with nothing overran parliament. And these citizens raised specific issues. Since that time, nobody, even this government, has been coherent enough in saying this is what Gen Z were raising and these are the solutions we are provided. Tukaendelea na sarakasi ya kawaida. Abracadabra ya cabinet, badilisha huyu, then you end up here, so on and so forth. Story, and so on. You have once again misread the mood of the country. Mimi nafikiri, I am not a prophet and I have no credentials to prophesy. Tukiendelea hivi, we are headed the wrong direction. Na hiyo wrong direction, wakubwa wa serikali mutaiona nyinyi wenyewe karibuni. When you see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday, if I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing. It is very easy to do the right thing. Go, work, sit down, listen to people. And we are blessed in this country. We have wonderful church organizations. Hawa viongozi wa kanisa ni watu wa ajabu. Sisi tumebarikiwa, hawa watu wote wako wa kuadvise mtu hii namna hii, and so on. Finally, nililinda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu.
Komachielo en ni weche giko mago mag siasa mar higa 2027 ema koro ne otimonewa e kinde chenro mano mar solo omenda ne bura moro kata ne riwruok mnogo mano maluongore ni Kisumu Liberal CBO. Chenro bende ne ota kata ne obagi e kar tiegruok nogo mano mar Tom Mboya odiochieng' ma kawuono. E kinde gogo jotelo mopogore ne oyuoro e nyasi noendo. Kalipota marwa Justus Adoyo be ne oyuoro kanyo kendo ikono lipot yo maket kod ma. Siasa no ero mar kwedo malich mokalo moko kuom jodito e duond buch siasa mar ODM mabende andi othegre e tieto jachiel kod telo mar duond bura no ero sani kono dhi nyime e boma maduong' ma Kisumo. Kamikae Gladys Nyasuna Wanga gavana e kaunti ma Homa Bay sani koro wacho ni kweth mitayo kod migosi Edwin Sifuna, James Orengo kod Babu Owino onge kanyo no ero mabende ochomo yo mabiro tere oganda jo Kenya. Nwaneno ka Sifuna wuok, Babu wuok, Babu wuok, Osoti wuok, kendo Orengo wuok. Giwachonwa niya, wan wapogi apoya ka gin e rali Busia. To rali gi no, giwacho ni wan pam. Gikawo joma nowe pati higlo. Karoli pok nobiro e gimoro amora mar pati kata ka ne Raila ngima. Nwadhi kata ka Raila Super South, Karoli ne onge, kumoyiere gi ODM. Onyonka nowe pati chon, nodhi ir Machiegni. Kibadevi nowe pati chon, nodhi ir Machiegni. Wanga wacho ni riwruok maket kod mano bende dendore ni Linda Mwananchi ng'iyo mana igi kendgi giwegi ka gin kaka duond buch siasa mar ODM giketo lain ero mopoch mar biro neno ni gidonjo e piny owacho e gano ero makiny. Dr. Buru Oginga omiyo wa plan. Owacho ni hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Mae kaka wadhi yudo power. Owacho ni chama ogombaka. To kendo kwa gombaka gi UDA to wago gino 50-50. UDA yudo 50, ODM yudo 50. Gino wago barwa ma. Ka UDA yudo president, ODM yudo deputy. Ka yudo minister na par, wame wayudo par. Kabende kata kamano gavana no ero sani koro nono kotenre kod kwan ma piny mar oganda jo Kanyanam mabende osewuok oko mondo mi ondikre kaka joluto ombulu. To mondo wadhi e power, nyaka wabed gi kura gi kipande. Seme ni 253 mosemedo kura. Muoroni ji 88 mosemedo kura. Koro power ni wadhi kawe kang'o? Korka kore jaod bura no ero ma Kisumu West Mikael Rosa Buyu odhi mana nyime kod sundo oganda jo Kanyanam ni ka giyie to gitieto jachiel ahinya to jodito e duond buch siasa no ero mar ODM. Nyasaye oseomo jakom, to gima jakom oweyowago en riwruok wa kaka oganda mar joluo. En riwruok wa gimoro achiel moweyowa kod ODM. Kabende Mikael Rosa koro wacho ni migosi Odinga ne oninde bade kowene gi lai kanyo ma bende gibiro luwo kendo ging'e kama bende gidhiye. At the end of it, Raila Amolo Odinga decided and came up to the conclusion that to get close to this power, we needed dialogue and negotiation. And so he left us in broad-based government. And that is where we as ODM, we shall remain. We have given Senator Oburu Oginga the mandate to begin negotiations for us, and that is where we are. Dhok mabende osir Machiegni kod migosi Vincent Oyugi Jr. mabende nachiel kuom jolar kom od bura ero ma Ugenya ka en bende noriwo mana dhoge e riwo achiel mar oganda. Wana CBO, what you are doing here can only happen if we come together and we support our leadership. For this to happen, to have our chairperson, Her Excellency the Governor, we must defend and protect our leaders in the party. To earn you get a culture, one team broad-based, one team ODM, one team leader ground. Magi weche mabende jotelo go eko koro ne owache boma Kisumu midhiambo dieri ma kawuono e kanyo bero mabende ni sole omenda ne migawo no ero mong'ere kaka Kisumu Liberal CBO mabende ne oyudo kwan omenda mok tin ne milion 4. Ne Kala TV koke boma ma Kisumu, and Justus Adoyo.
Komachielo en ni jekwetho nogo mano maketo sirikal tesre odiochieng' makaunindi ne obagoro margi mar siasa giko mago mag utawala buori Nairobi kama indi ne otimore bang' kane gisea chenro endo mano mar alame kanisa endo mano mar PCA mayudore gwenge ko mago mag Embakasi e kindo gogo jatend dunbone endo mano mar DAPK Eugene Wamalo wuok oko kendo ne okwayo kwetho nogo mano mar Sifuna kaachiel koda kwetho mar Babu Owino mondo mi oyoriwre kodgi e riwruok margi mano mar United Opposition mondo mi ginyal temo duto mar neno ni sirikal mar UDA koroni to nyal ter pacho kane olose kinde makamago. Wamalo koroni to wacho ni ka giriwore to gibiro tero pacho endo mano makare. Jatend piny William Samoei Ruto ka wacho ni kata tek nade to nyaka gitere pacho bang' yiero endo mar 2027 kama kane olose kinde makamago. Uwe boda mwana biashara tumefinywa tukafinyika. Ndio sababu tunasema Ruto aenda asiende, Kasongo asonge asisonge. Wameanza vitisho eti hawataki upinzani tuwe na mikutano kama hii ya utawala leo. Jana kule Kakamega wameandama vijana wetu kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Otsosi, kina Orengo. Leo tuambia kina Babu na kina Sifuna sisi sote ni one, sisi sote ni one. Munakubali tuungane tuwe one time movement moja, tupeleke Kasongo nyumbani. Kwa hivyo tukienda kina Babu Owino, kina Sifuna tuambia muje mtembee, tutembee pamoja tupeleke Kasongo one. Mutakubali tembee pamoja jamani? Weche moko en ni jo dito mag siasa mopogore pacho kaendi koroni to ikwayo mondo mi owere chutho koda weche giko mago mag kod rowere mondo mi nyal ti kodgi e yore giko mago mag rocho romo giko mago mag siasa mago ma ibago koda kwetho nogo ma kwedogi. Maendi en wach noendo mabende ochiw koda Bishop nogo mano mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit kama bende ne owacho ni thothne jogo ma ikodo mondo mi oroch romo makamago gin jonjore ma thoro gibedo jokuoge kendo gimayo oganda mwandu go iko ma opogore. Lakini kwa sababu IBC ni referee na wamepewa nafasi kisheria, ndio wanajua kutangaza siku ya kufunguliwa kwa campaign na siku ambayo ile nafasi ya kumanage ni nafasi yao kujitokeza wazi kwa Wakenya kusema kile kinafanyika sasa si halali ama haikubaliki, na basi waanze kuona ni nini nafanyika. Pia wawe waangalifu pamoja na EACC na tabia za wale ambao wanajitokeza, ili tuchuje mapema kujua huyu ni mhalifu, huyu ana kesi hii, ili tuweze kupata watu ambao Wakenya wataamini na Wakenya wataweza kusema hawa ni watu ambao wanaaminika. Wafanyia na ile pengine umeshawafanyia, maana kuna wale wanatafuta na tayari wamekuwa huko. Basi wacha Wakenya wajaji wewe kwa kasi ile ambayo umetufanyia, na sasa wakisema ni wewe basi itakuwa ni wewe. Sasa tumeingia culture ambayo hatujaona hapa awali ya watu wanaitwa goons ambayo wanakombolewa na wanasiasa wa mirongo tofauti na kila mrengo ina goons yake, na nataka kutahadharisha Wakenya kwamba hawa ambayo tunawazoesha pesa ya fujo na furugu, wakati hata tutakuwa tumemaliza hiyo siasa, watakuwa wamezoea hizo hela na watakuwa wanatoa furugu na watakuwa majambazi ambayo watatoesha amani ya nchi ya Kenya. Weche mamoko en ni joriemb matatu kaachiel koda nyamburko mopogore koroni to jiwo mondo mi obed akicha kendo giko ma gintiere apeini. Maendi biro mana bang' ka ji moko maromo 6 koroni to ne owito ngimagi e masirano endo mano makoch mar apaya motimore apayano endo mano maduong' mawuok Nairobi ka ochomo Mombasa kata endo mano ma Machiegni. Masira makamaendi ne otimore gwenge ko mago machiegni koda Salama, kama bende masira moro ne otimore mane weyo jomoko makwan gi romo 3 ka owito ngimagi kanyo. Masira makamaendi bende timore mana ka kinde no endo mano mar ndalo 2 ma okalo chien, jomoko maromo 2 bende ne owito ngimagi, ka bende jomoko makwan gi romo 11 ne odong'o koda adhonde maricho mag masira mag apaya. Tujafika hospitali ndo tunaenda.
tuliingililia kwa gari mali, katubeba. Tulipofika salama, roli ilikuja ikiswipe. Ilipokuwa ikiswipe, dereva akajaribu kuiepa, ikakuja ikatugonga. After kutugonga tukaanguka chini. After there ndio tulikuja kuokolewa. Mimi nikajingangania, nikatokea kwa windscreen. Sasa hapo ndio nilijaribu kuokoa wale watu wengine wenye walikuwa hapo, kuvuta mlango. Nikasaidiwa, tukabebwa, tukaletwa huku hospitali Sultan. Matibabu nimepata. Sasa na feel vizuri. Nangojea tu kupata dawa. Today at around 3 p.m. we were able to get 13 casualties who were involved in an RTA along Mombasa Road at a place called Salama. So we received them. They were fatally injured. Among them, we were able to manage many of them. We didn't have any death in our hospital, but 3 succumbed at the scene of accident. So we've been able to stabilize almost all of them. 4 of them were referred to MCRH Machiegni with massive injuries. Other 9 were stable. We've managed them and we've discharged them. They are stable. Yeah. So right now, 4 were referred and 9 were able to be discharged home. Many had soft tissue injuries and fractures. Weche moko en ni jotelo ma opogore mago mawuok e dumbonindo mano mar UDA koro rito wuok oko kendo seyo mokalo kweth ma obalo koda sirikal ma Pacho kaendi kaachiel koda kweth nogo moketo sirikal tesre ka wacho ni gin mana kweth ogogo maonge koda agenda malong'o kotenore koda wechegi kuom mago mag dongruoge ma ginyalo chwalo ne jopiny. Osoro ne owacho magi kindego iko bende ne orado koda jokanyo mag UDA e gwenge mago mag Mwata mayudore e wuod nogo mano Mariana e kar timo nendo mano ma Bonchari kaunti nendo mano ma Kisii. Ka bende ne owacho ni jomoko kuom jogo makwedo sirikal ma Pacho kaendi gin mago mantiere mana koda agenda mamedo siko piny Kenya e bugo nendo mabende ne osewuok e chon. Jago poro mar duond bor nendo mano mar UDA Silvanus Osoro bende koro ne oseyo mokalo moko kuom rombe mabende kod bago e Pacho kaendi maseyo kaachiel koda kwedo dongruoge ma ichwalo kod jatend piny William Samoei Ruto. Sisi katika hii jamii ya Kisii tunapenda amani sana na tunapenda kila mtu. Leo ni mkutano ya UDA na tunasikia kwamba kuna wenzetu pia watakuja kufanya mkutano yao ya United Opposition. Sisi tunawaambia karibu. Kisii yote iko na amani, hakuna mtu ataleta fujo anywhere. Hata sisi hakuna mtu ameleta fujo. Na wao wakuje pia wazunguke because hii soko iko ni soko huru. Mkuje tu mtuambie agenda yenu ya maji, agenda yenu ya stima, agenda yenu ya uwanja. Kwa mfano kama hapa nikiwa hapa Suneka, ninaeleza wananchi kwamba next month rais anakuja hapa Bonchari kufungua uwanja, kuanzisha officially uwanja wa ndege, ameweka milioni 400 hapa Suneka Airstrip. Anataka kufanya hapo. Tarehe 15 of March atakuja kuanzisha uwanja wa ndege hapo wa Suneka Airstrip. Nyinyi mnataka hiyo ianzishwe ama isianzishwe? Ianzishwe kwa hii serikali ama mungoje ile yenye amuju? Yes, si hii yenye iko ijenge hiyo uwanja. Na ndio maana tumekuja hapa Suneka tukieleza members wetu. Hawa ni members wa UDA. Nyinyi ni members wa UDA? Hawa ni members wa chama cha UDA and we continue doing delegates meeting across. Na sisi hatuna fujo, hatuleti drama, hatutumii anything. Hapa hakuna drama imekuwa. Yote ni mkutano ya amani. Na wao wakuja na mkutano ya amani. Wafanya mkutano waondoke kwa sababu wao hufanya mkutano moja in 1 year hapa Kisii. Kwa sababu the last meeting ilifanyika ya opposition hapa Kisii was last year June. Sasa hii imefika almost 8 months wanafanya mkutano moja. Sisi tutaendelea na mikutano zetu all through, tukingoja wafanye mkutano yao moja tena next year. Tunaambia wale wapinzani wetu, tafadhali, tumechoka na slogan. Politics of sloganism haina maana. You cannot have slogans every time. Ambia watu mtawafanyia nini.
Hii maneno ya kutuambia sijui 1 term, 2 terms, sijui nini, it's useless. Hata huyo mama ako hapa ajui ni nini mnaongea. Ambia hao watu vile solution ya maji, solution ya barabara, solution ya uwanja wa ndege, solution ya barabara, na stima na hizo vitu zote. Nyirere en prario koda dek masekalo bang sa chiela manindo ma midhiambo kabende giethul nindi wadhi thulu machuok marioyo maito aduogo koda which mamoko mathoth mapodwa ikonie chiro nindi mano mar Machiegni Pacho parni intire koda thulo mar cholnwa ote magi achiel kachiel yorge ko mag tudruok magwa manindo mar wang book at Color TV live ka YouTube at Color TV kachiel koda TikTok bende at Color TV kikidhi mabor. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, Julian. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko! Hitu, nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist game pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en manindo mano mar Machiegni Pacho kama wakelni weche giko manyien matucho koni koda kocha yudwa achiel kachiel ero giko mag tudruok magwa mar wang book at Color TV live YouTube at Color TV kachiel koda TikTok bende at Color TV. Weche moko en ni kinde niendi mabende liet mag siasa medo mana chokore Pacho kaindi ayudo ni kwetho manindo mano mar Sifuna koro nito wuok oko kendo wacho ni gibiro dhi nyime koda bago romo margi Pacho kaindi magima ma onge koda luoro moro amora. Sifuna manyo loso e kaunti nindo mano ma Kakamega kinde gi kombinde ne otene koda jadwa nindo ma Embakasi East Babu Owino kachiel koda gavana ma kaunti Masia James Agriorengo giyango ni gibiro dhi nyaka e kaunti nindo mano ma Mombasa mana tok thulo nindo mano mar tieko Ramadhana ka wacho ni mano en kalore koda kwayo nindo mabende ne ochiwnegi koda oganda mawuok e kaunti ma Mombasa kono. Bende oseo mokalo speaker od bura ma Pacho kaindi kuom timo nogo mano mar siko chwalo agenda na indo kachiel koda thicho oko kata riembo e apisi jogo iko mago masayo sirikal mana indo mano mar UDA ka wacho ni gin koronito gisewuok oko mar neno ni ginyalo rito oganda ma Pacho kaindi kachiel koda ratiro margi. Sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibageni. Kwa sababu wamesema Ruto one time, yule speaker Weta anamuandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita kufukuze ndani ya bunge. Hata ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Asante sana, Mungu wabariki na
Kapod wantiere mane chenro gi ko mag motenore koda weche gi ko mag siasa mar kwetho nogo mano mar Linda Mwananchi. Wayudo ni kweth machielo mar ODM maluongore kaka Linda Ground bende koro into ne owuok oko kendo ne opedho moko kuom dwaro margi magidwaro mondo miyo nyal ketie tim motelo ne yiero nindo mar 2027 ponono gibiro dhi e debe kapod gintiere mane riwruok nogo ma otisi kaka broadbase. Kane oloso e gwenge ko mago mag county ma Siaya, jogai madundo nindo Laktar Oburu Oginga koro nito ne owuok oko kendo wacho ni gisechano yo nindo mano moyiedhi dwaro margi bang' yiero nindo mano mar 2027 ka bende ne giseyo mokalo moko kuom jokanyo mag ODM makoro nito medo mana nyayo pogruok mar duond burano. Lero ni lero amolem kamba ni mube wadwaro ni ka wadhi twak gi joka to wadwa keto nigi ajenda mag jopiny. Mokwongo wan gi policies mamawa mag party mar ODM. Mar ariyo wadwaro ni ka longruok biro to pala mayande ng'adonwa marach chande pala no wang' ni mondo ng'ade koduogo korwa koni ka ande ng'ade kadhi kama wang' ni mondo ng'ade koduogo kama. Wan kich ok wan lwang'ni. Wan kwatero jowa to watero gi mene e mo. Watero gi kamiluongo ni Kanan to wakadho kamiluongo ni Singapore. Kendo ka negotiate to wan negotiate ka wan gi teko kendo gimwa wadwaro ni jowa wang' ni mondo bedie power. Kawadhi nyime gi weche gi ko mago mag siasa mag Linda Ground kaunti nindo mano ma Siaya to wayudo ni bang' ndalo nindo mano mathoth koro nito mane en jarubo nindo mano mar Rieda Nicholas Gumbo koro nito duogo e duond buch nindo mano mar ODM kendo ne osingo mar biro dhi nyime koda lik mare mar dwaro kom nindo mano mar gavana ma kaunti ma Siaya yiero nindo mar 2027. Gumbo mane loso e kinde nyasi nindo mabende nyoba gi kaunti ma Siaya mar Linda Ground koro nito ne oseo mokalo gavana masani mar kaunti nindo James Agri Orengo ka wacho ni Orengo gi thul nindo tich osetame kendo biro kawo kom nindo kochopo higa mar 2027. Erokamano party leader. It's a great day. It's good to be back home. I am a founder member of ODM and I'm so happy to be home. Thank you, party leader. Thank you, deputy party leader. Thank you, Madam Chair Lady. Koro wachako Wechemanyien. Tumeanza safari mpya. Wadwa nyiso jomaonge kodwa. Ni wan kaka family nyakwabedi gimora di. Onge ng'ama nyalo wuotho ng'at achiel machop kumo dhiye. Ung'eyo lweny ma Gumbo osego Siaya. Koro sani alando ne jo Siaya. Orengo twako no Orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Orengo bai. Koro alando ne jo Siaya officially through our party leader. Ni come next year, God willing, I will run to be governor of Siaya County to redeem this county. Omiyo, akwayo jogo duto mwabiro chungo. Uwinjo. Akwayo jogo duto mwabiro chungo. Our party leader is a good man. Let us help him to lead this great party. Jogo mwabiro chungo. Let us campaign to unite ODM and we move forward. La mwisho, Josia Governor Maru Olal. Governor Maru,
koro dong tije en mana bedo bodyguard to kod personal assistant mag nyithindo moromo bedo nyikwae. Yiena mondo mi amake gi kanyo e chiro niendi mano mar Machiegni Pacho kamane wakilni weche giko manyien matucho koni koda kocha. Jofwamb magwa bende medo bet kata counties to giko mopogore en ni weche gituto chopo ne makare kende thulendo mano ma owinjore. Nyirere en 34 obedo sekalo bang' saa achiel mar midhiambo. Parni yudo achiel kachiel yero giko mag tudruok magwa mar wang' book at Kala TV live ka YouTube video at Kala TV kachiel koda TikTok bende at Kala TV. Oriti masani nyinga en Julian Ouma, kaja loko marwa en Bella Achieng'.